Nyaka Julu. Koro wach wuoth mane onego bed ni wadhi koru cha. Osechopo to ok ang'e ni in gi paro mane. Dong'ombe nyaka bed gi paro. Nikech dala kadhi imbe nyaka ubi kuno nubro chiemo. Iwinjo mano? Ang'e ni chiemo to nyaka losi. Chiemo nyaka losi. Koro nitie budget moko ma nyaka wago mawuok go ka kidhi tigo kuno. Budget mang'ama goyo. Okini manyaki go budget. Ka penji. Ka welo dhi kamoro joma welo dhi limo ma ng'iyo kaka go budget. Un seche mubiro iko ma itiyo ku chiem. Dong nyaka chiem nikech an wendo jogo. In wendo jogo? Dong ini manyaki go budget midhi tedni kuno. No. Okinya biro to onge gimi konyo go joka ochi. Sami biro nyaki bi ke ichiegi ni saka ogi mpango yote. Yani wacho ni onge gima konyo go joka ocha. Manyiso ni dhok mana tero ka ocha ka gin ok mano poka konyo joka ocha. Bed kinye ni dhok ni kao idhi yangi adwa nyanya kitungu ni kanyo mo ni kanyo midhi tedgi godo mondo chiemo bed mamit makata ki iwuotho gi jomoko to chiemo nyaka bed mamit. Apenji niya. Ka orose sacrifice mo nyiew nyaka dhok. Romba dek. Podi expect ni ogol nyaka nyanya. Ako kidwa golo adhi tedo chiemo mar pi. Adhi tedo chiemo mar pi kuon be onge mogo pokno regi. Mano kiduogo dala waka. Aduogo. Mane dhi chuth. Dong no kako ni mambe kuka manto kawuok kana dhi eliel ka okimiya. Wenda nyaka cham chiemo mochiel. Gol pesa chiemo mochiel. Mago ni wi joka ochega nikech ging'e ni or biro nyaka ing'e ni or en ng'ama oluor. Gimbe gin gi welo mamoko. Gimbe gin gi welo mamoko. Gin welo mamoko lakini kaka an ng'ama or makanye maduong' nyaka gimiya luor. Miya pesa. Pesa asechiwo mana asekowo gi dhok beno makoromo. Miya pesa kokimiya pesa tawuok kaning'isa niya adhi oro ni pesa minyiewo gik makama kamae. Mano wabiro timo winjruokno bang'e ka liel no oserumo. Kare udhi chamo chiemo mar pi koka manto kawuok kana dhi eliel. Chiemo ok anyal chamo mar pi mani dhi kudo wiya gi jowa. Nyaka kuda wiye ka ging'e ni nokitimo achiel ariyo adek. To dong' mani ng'ina nyalo dhi yawo wuoka ocha kuro. Kaluwore gi kaka na asetimo gik programs kaka na asetimo programs mano osedhi mbele ing'eni koro ok anyal timo tim machalo kamano. Kona ni miya pesa madhi nyiewo gik madhi loso go rombo miya ni tero no kata dhiang' no. Santo pesa onge kuoma. To ang'e ni wadhi loso weche go mbele. Sawa. Adhi ka ang'e ni dhi oro pesa. In dhi adhiya. Ang'e ni jaduong' be lwete en ng'ama Nyasaye no omenyo gi toch lwete bit ber. Jaduong' ok tini monego ang' no dewo joka oche. Ine monego ikony jaduong' sani jaduong' ok tini. Jaduong' ok tini ine monego ikony jaduong' sani. Dong asebedo ka konyo jaduong' koro ambe jaduong' nyaka konya. Ing'eni onge ok tang' ikony ng'ama ok konyi. Liel ochopo nyaka imedri e kony. Liel ochopo nyaka imedri e kony. Ya to dong asekodho. Ng'eni ng'ama or kucho be kibire nyaka igol pesa. Pesa to nyaka gol mar or to dong asekodho. Ambo kadhi kuno na dhi asekodho nyaka koro or cham chiemo mowinjore. Chiemo mowinjore to dwa kuomi. Chiemo to se akuoma koro in gime tim. In koro dwa ni dhi mondo idhi los mbele maber. Ilos gik moko kanyo kuma kik ayud wichput moro amora. Haya. Sawa. Kamano. An koro kadhi? In koro dhi? In koro chopi? Chungi lemna. Achiko jomoko to alemo ni nade yawa. Nyaki lemna koka wuok. Nyaki lemna koka wuok. Ok in ng'ama miyo monego lem. Adhi dho geche molos gi lwet dhano. Ng'eni jok machuo gi gin jok mane Nyasaye chalo gima no chung mali lemna. Okalo negi gi chien. Chung mali lemna kapok adok e kom. Koro gine in gime tim. Lem mondo igine ne. Lem. Walemo. Ero kamano Nyasaye. Neno ka nyari owuok e ode. Owuok. Odwa dhi ka buoch. Odhi dho geche. Eliel. Kedwa dhi dho gari. Nyasaye telne gari. Telne di. Yudu gari maber. Kiko yudu gari marach ruoth. Ero. Telne. Kochopo maber. To wadhi goni erokamano. Erokamano. Nying Yesu. Amen. Ne. Ichop gi kwe. To arito joka moko ka. Imbi dong gira pur. Gisedeko kabisa. Ambare dong gira pur kaka rito go jowagi. Sawa. Ano kadhi? Aya chop maber. Aya. Mama ne jokwera ne rikni torachi. Mama ne ukwera ne rikni torachi. Apilo giendi okombe geni okombe jabe no setero ng'at wuothe kor gweng' ka dier kata ka ng'iyo. Adwa na donji kuma wadhi eno enda winjo ni wadhi kamar mare. Berna malich. Apilo makora wuok okapono ni. Apilo ni en ang'eye kwara mano puonja godo.
ni nyakwara kiwuok kichalo gimidwa ni dhi kamoro, apilo ni endi en kichamo chiemo go madwe iyi, en apilo motwo, en akete kando kech ang'eye. Bas adonje apilo manumu, ang'eye gimotimo, timo gik madonge ich. Onyalo chwado chiemo piyo piyo, kachumbari gino chwado iyi piyo piyo, ni tiyudo kaka igine iketo chap. Emomiyo na pidhe e bathot makae ni endi, en ok ayiega mondo rum dala kaendi. Ang'eye gik ma otimo. Bwana mwatero wuoth ni ok en bwana ma ajaneno ga katero ji wuoth, pok na nene kor gwenka. But adwa nyise ni wuodha ber, ang'ama wuodhe ber. Adwa nyise ni chiemo kokelo wi mesa, onge madong kata di, kata chiel. Apilo gi tadondo te nikech motwoge machalo gima ba adich ga ahinya ka ng'iyo gi mos, gine ma jadich ka kodgi. Pila donda mos ka onge garaka. Ka gineno ka chalo gima deko gane ma gibi gi yoma. Gimomiyo awacho ni gibi gi yoma, ane jakom. Koro mago tok thaga. Pila keta mos, mondo achal gima donjora kodgi. Manumu ni bang'e, kata kombe gini go be ok be wang' ne gi kwaya apilo. Koro gima time ni kata magindi wang' na kaka konyora godo. Agema ni mwandu moko awe ot ka, mondo bachaka duogo godo kaendi anena. Ok anyal bedo wang' achiel bila endi. Odini ang'e ma oda, ane mang'e kaka dil kode. Odini ang'e kaka dil go mos. Ano kan ng'ama kodhi wuoth, kia ni kidonjo ka wuoth, kia ni meda, miya ua pilo, meda chumbi, miya toothpick. An mago gik ma ok ang'era godo. Ni kidonjo ka wuoth ko kimucho chando jodala. Be ng'ama or be ok onego kwech mang'eny, ikwa nyaka gik monego be ni ting' kendi. Chumbi ni en adonjora kode matek kabisa. Dala na adwa donje ka ang'ama oikore gi mwandu ne duto te. Mwandu na ni sawa. An onge gima kadonjo dala moro kia ni pod akwang'o, kia akwang'o. Ma chumbi ma Uganda kae chang'eyo otuchi chiemo, be omiyo en ok akawe mang'eny ahinya. En akawe matin kama endi. Ang'iyo gima, ang'iyo kaka timo kode. Ang'eye. Ma en bas. Gimoro dong' na ot kaendi gigi adhi go mos. Ok abed ng'ama ni garaka. Piny ka kibedo ng'ama ni garaka to ok dibed ng'ama winjo maber ahinya. Magi wadola to gigi endi gigi okiloso thurwa ka yawa. Buk gini gi endi boket gini somo kodgi to be ginyalo konyo yore mang'eny. Kaka sani e koro dwa konya pinda ni be wang' no konji mang'eny to wuoth kanyo endi. Pila neno wang'i ler maber. Dala ni adonje to ok achal gima penjo ng'ato gimoro, penjo gik moko go tindo rumo jothurwa. Ok achaka penji. Ayie otete yaye. Ogo be okawe adonda to ang'amo dich. Thurwa kama kaka chwera. Abedo ng'amo bedo pangla kama. Mano be momiyo ji ohera, ng'ama yie weya ka ji dhi wuoth onge. Ji osiko na mano otete tera wuoth. Bi tera. Sama wadhi wuoth gi jogo be chiemo rume mesa. Budget ok kethi kia ni pesa keno bedo nade. Otete bi tera wuoth. Ji ywak malich ma koro kaka be ji timre be koro tama. Apinda riwo gi chumbina. Apinda plus chumbina. Mano an gi gik moko ariyo. Alolo wen koso kaloyo. Aloyo. Piny ka bwa chandore malich kabisa. Akeni tong' ni Adam gi yawa de chama pilo ni kaka nene ni akende ko achandra machal nade to macha ne gi chamo manolemo. Mwandu modong' gi toothpick. Kia donjo kokiriwni ng'ama ng'onge, ng'ama ori, ng'ama oluor kokiriwni e dala. Gemna toothpick samoro be gigo be onge machiegni. Oyo marach gi ng'ama ng'ongo. Oyo madwarach. To gigi be okochono ni nyaka und wang' achiel. Chumbi ang'eyo onyalo thung'o na apilo, mowina apilo. Toothpick be konya achiel. Koro magi nikech ang'ama be wuodhe ge ng'eny, achwade tado kendo nikech adich. Magi ba chaka we tado ka kendo. Mondo kinyo lona lweny kamoro. Lona la lweny nikech ng'ini ng'ama dich, motuo ni ba chaka chwad gi e bathe ka ng'ama dich. Ng'iyo kaka igine. Gigi apikot to tiek to piko gi ot to koro ang'iyo ni to ka koso nang'o. Apenji. Okombe. Awinji ba. Choko jomage ma pok odonjo kaen. Joma choko chelo gima gidhi fela. Gidhi feli nade? Nikech gisebudho. Gin ng'a gini? Choko nyin moni dosi.
Dosi ni binge ngeche gwenga. Oma imbe misieko ituch ka okotuoni. Iwacho ne ng'a? Dosi. Nikech ukute mo mi choke. Wuod manyino ninjo pakore na kaka en ng'ama golo pesa liete. Ibiro nene. Ichoko ng'a kendo? Achoko nyinu miluongo no Ondo. Kiliti marabora kadhi malo ni. Ingi yude. Kiliti ni kijana ni? Kijana no. Ichoko ng'a kendo? Achaka choko nyinu miluongo no Opija. Opija? Bwana moro ma yukuot ni. Masiana dongo ni. In mage gik ming'iyo sami choko ji wuoth. In eming'iyo mage gik ming'iyo. Ichake choko ng'a kendo wuoth. Ng'ino Opija sama nadhi, Opija nung'isa ni en bonsa. Ma nchi rito dala. Opija nung'isi ni en bonsa? Kaka an ng'ama itero wuoth. Nyaka bed gi bonsa. Koro en bonsa ni? Koro dhi rita maber ma wuoth modhi dhiyo. Ichoko ng'a kendo? Achoka gola. Imiya mirima, anyalo kuno wuoth madhi dala. An. Anyalo dhi dala kata mana sami nena godo. Ata mi mirima nade ya jako. Mokwongo jomi choko go bwana gin joma werigo. Agola oking'e ko chiemo. Bwana moro ma nyadundo kama eni mfupi bandiani. Nyieno, wetugo godo chiemo. Ok awuondi. Agola ng'eyo. To manyisi ni dong agola en ng'ama ng'eyo. Dong bwana ma jakor gweng kama neno ka eniendi. To mokwongo ndumi neno milando miwinjo kiwacho ni chokono. Ichoko ng'ama nono mogi. Bor kayem, mfupi bandi akia mrefu. Mano ng'ama nono kabisa. To dosi ni chokono, ogol pese wuoth. Chiemo ko yieyo, kendo wuor matek. Ibiro dhi nene. Dosi upakre na kaka en ng'ama nigi pesa. Osegolo pesa kanyo. Watiyo mana loka ya. Asedhi go wuodhe mang'eny kabisa, ok awuondi. Asedhi go wuodhe mang'eny kabisa. Onge gimogolo. Iwache diro. Ichoko joma nono mogik, ok awuondi. Ane man gi pesa kor gweng ka. Ane ng'ama inyalo chok wuoth. Koti namo kuonge neno kaka chalo. Mana paro ni chalo gima semiya tik. Tik ami. Ineno mwandu na ng'ama weri godo. Adonjo punctual kaka nena adonjo punctual ni mano pas kenano ke go mang'ado lwang'. Nyaka go pas nikech wadhi wuoth kumoluorwa. Nyaka go pas. Kuri winjo ni timro jakom. In mi baga. Ata bagi nade baba. Gimo mi baga. In jakom ting'e joge gi tabia gi te. Daki biro ting'isa ni jogi jok matebe gi chalo kama. Dosi milando no ng'ama nono mogiko, Opija ng'ama nono, Agola ng'ama nono, Ndu ng'ama nono, ane ng'ama bere igi. Jomodongo jomaricho mogik. Mogik. Orika. Ai. Tinga ni cha iwacho ni nang'o wuora. Wan maber baba. Nang'o jatelo. Dinare baba. Antie. Nang'o jatelo Opija. Usedonjo. Ai ratego. Usedonjo. Abed piny. Bed piny. Jakom. Mage joma koni. Yawa. My dosi. Wuoth ber. Ichoko joma ni wang'e kabisa. Mang'a Opija. Mage joma ni gichok wuoth. Anyisi mage joma gichok wuoth yude. Magola. Mabonza. Wuoth ber awacho. To Ondu. Nana koti. Koro wuoth chanore wuoth ber. Un gima ng'e kor gweng kan wasera do kodu ni pap. Wuoth ye ber. An kora di magolo pesa bengi. Idhi golo pesa. Be momiyo koka tugo jogi sani. Ina ng'e yaselandi ne jatelo kaka igolo pesa iwuoyo. Pesa kiket pesa. Sili ibiye gima ni koti katang kosa we. Tanga jatelo. Igolo akonge tang. Ne. Awacho ni jatelo. Awacho ni gima timore. Asini pesa kor gweng. Asinyisi. Pesa nitie. Kata mano pe Opija no ng'ango mipamo. Pesa nitie. Weano Opija. Moko ni kae. Nagi pesa. Bas ni wang'e. Kuri Awinjo. Gima timore. Jatelo no choko wuoth. Kaku ng'e mapile kapile niko choko wuoth to kwa leo. Wakia leo. Wuoth wadhi koso kwa dhi. Wuoth bwana yawa. Wuoth wadhi. Wuoth wadhi kan wadhi kanyo gi luor mokalo, gi luor mogundo. Wadhi gi Hispania were. Wawuok oko ka jogor mowuok dhi e bolo. Bas. Gima mondo watim chalo niya. Sani koro nyakwa ng'e niya. Kwawuok ka ng'ama dhi lemo kwa donjo to ng'ama dhi fulo nying ji kwa chopo. Mano miyo kati jakom. Mano miyo kati jakom pare. Ng'ama dhi lemo. Okane malemo. Kati jakom. Ang'ama jatelo maduong' e gweng' ka okane malemo. Olemo. Okolem. Agola wuo. Bwana niting'a nyalo riembu bwana mondo achul pesa modhi chulo. Okolem. Owacho ni okalem na. Widukuri gi dosi. Ineno tek. Ondu. Ine jakom. Isawach maber ni nyaka yer jalemo gi ng'adhi wacho nyingi. Mani adiera. Donge. Mani nyaka timo. Koro jalemo nyaka yer lakini dosi ok lem. Ng'alemo. Yo kut ba lemo dil. Ng'ama lemo. Agola ng'aw ni golem. Ng'amune Opija wach ng'alemo.
An malemo no ka ombulu lwar mana kuo. Gini to lwer ng'eny mana ira. To ng'ama dhi ulo nying ji ka ji ochopo kech ng'ini nyaka ji ulre nying. An ng'ane to kaka jatelo okombe ng'ama woter wuoth okombe en okuluongo nying en waluongo nying achien we kalo kama en to en wangi luongo nying tiluongo gi rieko ma nyasani ma sirikal boyie go kamano en chalo gimi luonge godo ke ywa net wak ni chalo gima ni malo ikete control tower isome gi network miluongo ni Sadurina ni malo kuji chalo gimi some godo mo koro ng'ama chalo gima dhi ulo nying ji ma iluongo ang'o Otete jakom tijno tiji Made ulo nyingi ji. Ngeni minge paka. Ngama nige pesa kwenge ya. Ane mapati. Ya kidi nyis joka boch na ngama nigo. Dong mana diera. Duong nyingi ji. Ai. Okane gimo dong malich makordang machak kwa tim kendo. Waneno mani mondo. Apenji. Ine bidhi luongo nyingi ji. Poki kunjori ya Otete atibidhi nade. Kunjori. Nyini mai kamuje kula. Atotete ni totimore nade. Ai. Dozi imbe chung malo. Chungi kunjori. We badori. Wan gago lakende wana no kwa kunjere. Opija ibiro yie chumalo kama. Okudwa na dhi wuodho ni. Wuotho wadane dhi tikunyori mar rito wa. Sama jatelo kunjore ko chal opija. Magi wengi ne. Adona wachinu paro moro ka. Kudhi dala moro to chalo gima jogo ne ukaji. Iwa long male pendi. Yualong male pendi. To koti yake kunje. Kati yonge hii biro mana kende. To koti yake kunje. Koti yo kanyal kunjo an. Ai. Tongan. To opija tima ngoni ya. Opija okunjo. Na wachunguru male mondo wajini. Ichwada ne. Ichwada lama leo kol linga kagigik madembele dala cha. Ayano. Ila munu wandara, ila munu waka, ila munya kadala cha. Lam nyake kachumbari. Lingwana miuwang. Otete weneno. Kawe neno nade omera. Samilemo igolo gudu. Ogudu malich medu. Gudu ni dak gola. Golo moko gutulemo. Bere mich kuo to gudu nyaka go. Unge maber ni ma gutu ngama ras okalo tel, okokal kunde bichieme. We utage. Orwako. Kose lem to orwako. Twadwa lam. We umona lem. Nyasaye ing'ewa. To sana an ming'eya. Ano Mai mo iseoro tomono dio ne kaboch nikech ng'eno ne onego achiem kuno. Aori kaboch sani. Mondi dhi kune kech wadhi eliel. Teo Timotheo. Hero kamano. Nyanya sai to poda lemo. Hero kamano. Opiji biro keto. Itel mbele kamidhi wadhi eliel. Donje kata. Iloyo gi ber Nyasaye. Ai. Ng'iyane gik mitedo kanyo kaka chal. Supo bed marabuor to leny. To sana Nyasaye an ng'ama dhi tokona. Judas. Ing'eya ing'eyo. Ambi ng'eyo. Hero kamano Andrea. Ng'ama dhi tokona sande no bede maber. Sanda Nyasaye. Sanda. Telnwa kabuoch kwa dhi chiemo kanyo. Nyasaye jali imako tete ne kejo tete rache chiemo. Ilima masama kotonde kabuoche. Jok machalo ndugi ni kia gola gini ko dhi chiemo tinan ma chiem. Nyasaye dong na dala kanya kaduogo. Tim kamani nyingi wadhi amen. Amen. Bas. Wawuok ka endi kendo wadhi. Ket pachi thuolo. Iberi ng'ama ni rada. Iberi ng'ama ni ang'o. Ibedo rada tibedo chonjo. Chonjo. Chamne wuoth wadhi. Telo yo mok wa. Ng'auni go kombe matelo. Kombe matelo to wuoth. Ng'ama jatelo luwe. Dongo nyini bonsani. Otete ko jakom. Ana jakom ane matelo. Ono malugo bang. Bwana nduwe wa bwana. Kora ni muketa dong chien. Agole mo dong chien. Angama